ODM wacho ni gin kod geno motegno ni koro gibiro yudo kom mar kar chung od bura ma Ugenya e yiero ma 2027 kane olose kinde romo bende nobagi e boma ma Ugenya. Pisa mag duond bura mar ODM mawuok e gwenge mag kono kano tele kod Karina Tieno Aika ne owacho ni wuok mar David Ochieng dhi laro kom mar gavana ma kaunti ma Siaya koro miyo gi thuolo mokalo mar biro yudo kom no, kaka ilerno gi jafwambo mar kaunti ma Siaya George Amolo. Jodito mag duond buch ODM kar chung od bura ma Ugenya goeko nyiso adieri ma gin godo ni e sani ma koro jaod bura ma Ugenya David Ochieng osenyiso gombo ma en godo mar dhi laro kom gavana ma Siaya. ODM biro chako kao kom od bura no kochopo yiero ma 2027. Karina Tieno Aika en achiel kuomgi. Wadwa hakikisha ni MCA Ugenya te, wadwa capture all seats mag MCA Ugenya mzima mod obed ODM, MP obed ODM, governor obed ODM. Mane gimo miyo wabet ka mang'ama paro ni governor James Agri Orengo ok bi dok, mano ene mobro dok dala. James Agri Orengo pod dong e telo. Magi owacho ka jalup jakom ODM e bade ma Ugenya kuno Stephen Onyango to golo siem ne jaod bura ma Ugenya David Ochieng ma bende en ogai mar duond bura mar MDG mondo ikre ne piem ma iye ger, kendo bende okwero Ochieng mondo ae wach mar racho nying gavana Orengo. To wasewinjo ka jomoko dhi around kalando ni gin gidwa bedo gavana ma Siaya. Ok watamre mondo ng'ato chung mar bedo gavana ma Siaya. Koro an wanyise, bring it on, we are ready for you, but we are not going to let you tarnish the name of His Excellency James Agri Bob Orengo, who has done so much within 2 years, more than even some others who are there before in 10 years. Weche ma otiel gi jowadgi Karina Aika to kod Owino Palo. Ji wacho ni gavana marwa pok otiyo. To kirango gimosetiyo kuom higni 2, especially upande mar agriculture. Kodhi mar avocado mokelno wan jo Ugenya. Mago gik mane onge Ugenya ka. Sunflower iloso pesa. Mago gik mane onge Ugenya ka. Mago gik ma gavana osekendo. Upande mar health gavana osetiyo. Wadwa golo siem, endo siem mager. Onge gimibro yudo bed Ugenya bed kamoro amora e Siaya ka wabro lawre kodi ng'wech paka gi guok. Negi wacho weche gi kinde rombgi e boma ma Ugunja kama organizing secretary margi George Okech to jiwo mana delegates mag duond buch ODM goeko mondo koro ne ni ochako chenro mag tego duond bura no. Kendo wawinjore ni wadwa wuotho karachiel, wadwaro ni jo Ugenya duto te mondo donje chama marwa ma ODM. Mar ariyo wakwayo jogo manoyier te ni mondo teg party. Gima duong' moyierni en ni mondo ikel ji mondo bed mang'eny e party marwa ma ODM. Tij delegate maduong' en timo recruitment, dwaro ni party marwa koromo higa mar 2027 mwadhi election to wabedo kod mujumbe mar chama mar ODM. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.